and not girls. Jodak ma Homa Bay onyiso josiasa mawuok e kaunti no mondo oket maino e jiwo jopiny mar medo ndikore kaka jogo ombulu motelo ne yiero maduong' ma higa manyien, chenro ma giwacho ni jotelogo nyalo timo e yore mopogore opogore ka gitiyo gi yore mag mbui, wang' jowi kata nyakalondo. Mari en kaka yo mar neno ni oganda owuok oko ka romgi bende yiero no ero mar kelo lokruok ma gidwaro. Achiel kuom gigo ma giwacho ni mondo mi kata ni mono oganda ndikore en bedo ni apisa mag duol matayo yiero pacho ka IEBC ni mabor kod mier ma gintie. Kora bire mida kamera kon jowa uwuok oko kawo kura. To kaka ginyalo kawo kura to nyaka jotelo bende pusgi. Nikech kawuono ok dang idwar mijumbe to ok imanyo kura. Manyiso ni wajumbe duto madwaro kura e Homa Bay constituency ka wuoguru oko mondo ukon jopiny odhi ogo kura. Okaw kura. Wuoguru oko mondo ukon jopiny odhi okaw kura. Nikech ka ukon jopiny odhi okaw kura to ibiro dwaro kura no. Manyiso ni gimidhi goni onge. Iyo gimachalo kamano. Manyiso ni koro wajumbe duto madwaro nyaka gimatiyo. Wuoguru mobilize ji mondo odhi okaw kura. Pek ma samoro ng'ato nyalo bedo go mar dhi kawo kura en ni samoro kura ni kata Homa Bay primary kacha to ng'ato ni e piny kucho to kawuono ng'e kaka piny ngima tek. Ngima tek mong'endo kodwa kawo 50 dhi 50 duogo to wanyo mana oko. Manyiso ni nyaka josiasa wa mochung' kama nyaka support gi nyuonde kata means momba transport kaka jo pikipiki gi nyaka josiasa wuogo mag wane koro ni awacho chaja kata gi anyuola maka ng'ane dhi ung'ane ka jogo boso ng'ado kura kapok ging'ado to waolonu petrol uterogi kama chiegni to gigo kura to ging'ado kura to gidog. Onego gitim gimiluongo ni mobilization. Mano en achiel ma koro ichako timoni mondo oganda wa ong'e ber mar go kawo ombulu. Mobilization ne nitie joma nie kor gwenge ma samoro gima dhi mbele ni ok giwinj. Gimed yawane mobilization maber through rete, through TV mondo mi oganda wa moko manyalo winjo gima local machalo radio oyud reports e ground. Ka wadhi bura mar nek ma japuonj